mano kotudore koda sirikal mano mar loch gwenge wan gi dak achiel kapok odhi e yweyo. Yes, nimalit nani magi vijende ma oyangi ni orit vijende to kia kata ni counties media locations. Endo wacho ni counties onge pesa. Koro as of June tarik 28, 2025, counties oyudo total mar 418 billion. Kendo ka doke data, I come from Migori. Koro examples na dibedo mar Migori County. Financial year 2020-2023, Migori County received 9.1 billion. Ma 61% goes to recurrent expenditure. And then 31% emadonje development. Iwinjo. Financial year 2020-2024, they received 10.2 billion. Iwinjo. 2024-2025, they received 11.4 billion. Koro counties yudo pesa. Shida manjeni samoro pesa no nyalo deko. Lakini mano ok nyal bedo excuse mamono counties tiyo. Nikech pesa ni kodeko dongo dhi biro. Koro exo ningo bednia wan gi project moro mochung mok dhi mbele nikech pesa odeko. Pesa kodonjo project adhi mbele. Iwinjo. Koro kik wa excuse counties. Pesa gi yudo mang'eny. 11.1 billion nyalo timo ang'o? 11.1 billion komi nyalo timo ang'o? Kanyo nitiere specific mamoni ngoti kama kendo nitiere reports each financial year ma control of budget chiwo advice according to counties. Iwinjo. Kaka ne county spend pesa gi mano dhi kama mano dhi kama iwinjo. Koro magi gik moningo wang'e. Koro koningo excuse counties ni onge allocations magi yudo. Counties nigi pesa. Kendo ka gin jok machiegni gi jopiny zaidi. Aya mioro. Samoro rais ok nyal dhi mioro pile pile. To governor nikech fuel no be nitiere e budget momiye mar county cha. Onyalo chopo mioro pile pile ng'e nango dispensary ni onge yedhe. Koni eki onge pi. Koni eki otimore kama. To mae be MCA mae tije mar nyiso governor sport gini ok dhi mbele. Koro we have enough money. Wan gi pesa mang'eny. Sana wan gi pesa mang'eny. Counties nitiere pesa. MPs through CDF magi gine patron margi. Gin gi pesa makwa education to ng'e ni 40% mar CDF onego bed ni dhi education. To some constituencies get even up to 100 million. Iwinjo mar CDF. Koro ma pesa moningo bed ni in kaka kijana pesa ni ikonyo jodala ka ng'eyo ni counties wa yudo pesa makama. To pesa no tim kod yango. Somebody mentioned Uhuru's government. When we had the CS for Transport Macharia, SGR was constructed with double the price manobedo budgeted for Iwinjo. To magik majo piny kia. Koro mae mmiyo kata county space mang'eny lal. Nikech project giketo maybe 100 million. Tidhi time gi 300 million. To kala nikech wan wadwaro development ok wang'e pesa di manobedo budgeted for gini. To how much was allocated mar tieke. To be is it complete? Iwinjo. Ama sani ng'eni government samoro nite government moko madhi 2 terms. Ng'eni kamano chako samoro sechamo pesa nikech o exit. Ng'ama biro dhi inherit gichacha eko. To inherit gini no se kale be the past financial year. Koro there is enough money mar ran gigi eki. Momiyo kata sani gimoningo owacho point maber ahinya moningo vijendo ng'i ahinya. Philip no wacho ni rais omako bunge. Mano ok shida rais, mano shida mbunge ni miyiero. Kecheno yena ng'o rais make. Iwinjo, you have a voice as a mbunge mar wuoyo ne jopiny mar kalo los. To kiseyie ni kelo pesa tichamo. Mano shida mano korena ng'o mbunge. Momiyo vijende koro oningo ji owuogi niya 2027 endi nitiere ochopo ka. To ere gima watimo mondo jotelo mwasebedo mwayiero mikawo ka. Ma system gidonje system era ka make sure ni jotelo moyiero next time nyalo tiyowa to kaka ta sano kwa nyal pinpoint gi ok wanyal hold gi accountable nikech gitimo gi marach ing'e maber ni mbunge ni to notimo kama okosoni to pod idhi iweye okalo nikech mano shit route according to you ok shida ni. Koro 2027 after 2027 pod wabro bedo ka wacho the same problems nikech ok wadhi gigi kuku gi kama gichakore godo kwadhi. Mak paro no gi kanye nyakora Ramogi ajonga dwona wakaw yoyo moro